Nyakwara Mugejong dakika ina par kod adek tok sadek marokinyi machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mar taye chenro mar mbako romo to mokwongo wachako kod chal mar fwambo. Mago gin weche mwaluonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae. Ing'eyo ni TV mar Ramogi jofwambo magwa kinde duto obeda kicha e kor gwenge duto mar mondo mi wach kotuch twakelo ni godo achiel kachiel ma onge leo. Kwachako chal mar fwambo Nyakwara Mugejong duol matayo weche magiere pacho kae IEBC dhi nyime kod chenro mano mar puodho jochung' e laro kom od bura ma Kasepola kaachiel kod kom od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay e kar chung' od bura ma Kasepola wang'eyo ni nitiere chenro mano mar puodho jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo jaod bura manyien ma kar chung' od bura ma Kasepola. Ka bende odiochieng' ma kawuono clearance mano mar Kasipul parliamentary candidates e county kar chung' od bura ma Kasepola bro bedo ka dhi nyime Kosele mayudore e county mano ma Homa Bay. E county mano ma Siaya e kar chung' od bura mano ma Ugunja odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar puodho joma moko 9 manyaka sani koro odiochieng' manyoro IEBC noko yudo thuolo mano mar puodhogi. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono nitiere moko kuom jogo mabro bedo ka chopo mar mondo mi opuodhgi mano moriwo nyaka jala ma olap dhoge ndong' ne kom od bura ma Ugunja kod otiko mano mar ODM mano Moses Omondi en achiel kuom ji 9 ma IEBC bro bedo ka puodho odiochieng' ma kawuono mar mondo mi koro gibed ayanga e ng'wech mar laro kombe mopogore opogore. Bang' mano to koro gintiere thuolo mano mar chako timo kisera mar ombulu motelo ne yiero madundo mibo bed ka ibago kanyo tarik 27 dwe mar 11 ma higani. Jofwambo magwa e kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Homa Bay bro bedo ka luonwa chenro makamago achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono en odiochieng' chiemo. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni World Food Day. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori jafwambo marwa George Juma nyisa kanyo ni nitiere chenro mano mar neno ni ober lwasi mar timo pur e kaunti ma Migori mobo bedo koluwo mar mondo mi okony e kedo kod nok mar chiemo e pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni integrated agriculture mibo bed ka itiego jopur e kaunti ma Migori mondo gibed kod lony mararieya mar neno kaka ginyalo timo pur kaachiel kod pith e yo makare kaka yor kedo gi nok mar chiemo e pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti ma Mombasa Nyakwara Mugejong wang'eyo ni jumani duto osebedo juma mano mar dhialo customer mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Customer Service Week. Odiochieng' ma kawuono jatatije maduong' ka Huduma Kenya kaachiel kod jatatije maduong' ma bende en jakom mar Kenya Institute of Supply Management odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka gilimo Huduma Center mayudore e kaunti ma Mombasa mar mondo mi koro gisidh ayanga iwacho kanyo ni en Kenya Institute of Supply Management Services. Gibo bedo ka gisidho ayanga services makamago e Huduma Center mayudore e kaunti ma Mombasa. Wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma koro osebed kidhialo customers malimo kuonde mopogore opogore kata kuonde mag timo ohala mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono CEO mar Huduma Kenya bro bedo ka limo kuro kar saa 5 nyaka kar saa 6:30 mar odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono tudore kod mago moko kuom jokanyo manitiere riwruok mago mag jotije matiyo e dho wath ma Mombasa makata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Dock Workers Union. Odiochieng' ma kawuono Dock Workers Union bro bedo ka bago twak kod ute fwambo mane kaunti ma Mombasa mar mondo mi kotudore kod weche ma yande koro liekore ni gichano mar dhi e ng'anyo. Gigo mano wach kanyo kod jagoro mar riwruogno Simon Sang. Gibo bedo ka giwuok oko ka gikwedo wach ng'anyo mar jotich mano wach kanyo kod jagoro margi Simon Sang. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko bro bedo ka luonwa wach makamano mar mondo mi ging'iswa ni tang'o momiyo gikwedo wach mowach kod jagoro margi nowinjo bed ni gidhi e ng'anyo to nyalo bedo ni ng'anyo makamano bitimore nikech ang'o.
Kawatieko kod kaunti ma Kisumu, gimwaluonu diche makawuone kaunti ma Kisumu otudore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag junior secondary school e kaunti ma Kisumu. Odiche makawuono Kisumu JS teachers gibro bedo ka gibago ng'anyo kendo gichwalo ng'ur margi achiel kachiel nyaka e apise mag migawo mochung' ne wechego mag somo e kaunti ma Kisumu ka ywak margi maduong' magintiere godo en kotudore kod gino ma iluongo kanyo kod dho ngere ni autonomy, kata gidwaro mar mondo mi gichung' kar kendgi, gibed kod head teacher margi kata japuonj maduong' margi, gibed kanyo kod jalup japuonj maduong' margi, kata bedo ni gibedo housed e skundego mag primary. Wang'e ni jopuonje mago mag junior school osebedo ka ywak ni gidwaro chung' kar kendgi, giywak ni moko kuom jopuonje ahinya to mago mayudore e skunde mag primary osebedo ka chocho ratiro margi kata osebedo ka nyanyasagi e yore mopogore opogore. Mane momiyo kawuono gibro bedo ka gichwalo petition margi achiel kachiel nyaka e apise migawo mag somo e kaunti ma Kisumu mar mondo mi owinja ywak margi. Nyakoramogi ajwang'a weche to podi thoth mak mana ni e chala mar fwambo wangeko ni mana matin moko kuom gigo mbiro bedo ka ineno kuku kachiel kod tien gi e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.